kwanono kode gedo makama. Engineer machiegni. Erokamano Sharon, amoso oganda Luo na kweuru. Aparo no amor mar rwak mirwakowa e budho ma kawuono. To an gik ma itimogo nikech an engineer. I'm passionate about them, and I'm very keen kwadhi donjo imbaka wuon. Aparo no kachako introduction matin in terms of gima timre e apaya ndara kod SGR. And wang'iye mos wuon kech an I think more than 10 times asebedo affected kod jam ma wan kod yo Nakuru no. Inya yudo ka in kod iwito ng'ama chiegni kodi to kinyal yike. Idwa dhi Christmas to kinyal chopo Christmas nikech inindi ndara. Koro that Rironi Mau Summit Road and gima very important. Just to put it into perspective, and kiwok na sani kuma becheni Ramogi TV kani kwa wokie kidhi nyaka Kisumu wachni the Acacia Hotel and 355 kilometers. Rironi Mau Summit they cover 233 kilometers. Koro means no, in terms of movement mari kiwok Nairobi kani in 122 kende minya ide jam 233 is already covered. Koro for me and gima duong kabisa in terms of kaka oganda Luo debate. To bende kwa ng'iyo ng'enyne en osebet ka transport matero ka Luo bedo control kod kabila mokogi. Iwinjo? Kidhi Nyeri, kingi fare madhi Nyeri kod fare madhi Kisumu. Nyeri maybe is Ntie piny matin. Ntie piny matin. Kumadhi kuonde jogo nu piny to madhi oganda Luo nu malo. Koro gini dhi konyo oganda Luo. Kwadonje SGR to mano koro will be a game changer. Dibet ni koro nyabet na ipango tich nikech teka ni koro waloso Safaricom kod Airtel and everybody else mondo uket network yo SGR no. Ibet SGR mos titimo tiji tidhi gweng. Koro for me this is a game changer in terms of our community and in terms of kaka jogwa debate. So it's also important nikech for the first time waneno nitie gima be nyatimre korwa kucho mopogre kod kaka osekabet pile. Koro anto adhi donji mbaka mang'eny kwa donji details lakini arwako wach mar Rironi Mau Summit Road will change a lot of things. Erokamano ahinya. Mana kaka engineer osewacho nyakwaru ngajua ng'ene lokruok mabendo oganda geno neno e apaya